Kata kawuon gokinyi romo gi jo IBC ka lendo mano nyiso ni ji inyiso ni gikaw ombulu mondo gidhi go kura. To chenro no kata kitimo mano nego bed ni ji ng'eyo gimomiyo nego gigo kura. Koro civic education miwacho puonj ang'o monego gigo kura nikech chuny jok moko tho. Aneno ka jok moko loso kendo e mbui mopogre opogre ka wacho ni gimomiyo ne gigoga kura chon. Sani koro gikia gimomiyo kendo gidhi go kura. Koro mano kata kwa wacho ni chenro ni jok monego bed ni dhi go kura bende ging'eyo gimomiyo nego gigo kura. An ka gisikawo kata ombulu gi magidwa go kura ni bende gibodhi go kura adiera. Mane gimonego bende wapar anego walosie nikech chuny ji otho and mano wacho ni ji ok ong'iyo gi gima gidwaro. To tulo mang'eny mosebedo ka waneno ni bende miyo ji ol. Ji bende wacho ni nego omigi duondgi mondo gilos nikech samoro kidhi kamoro ting'isi e weche mag ni either en one term ama two term to wachno ok inyal bedo ni in gi thuolo mar loso kuonde moko. Koro bae mwawacho ni sama ji kawo ombulu mondo gigo kura omigi thuolo mondo gi decide mondo giwach ni mae madwaro obed ni idwa go kura ni ng'ani obed idwa kura ni ng'ano mano thuolo mari ma ji nego med ni ong'eyo ni gigi thuolo mondo gitim gima gidwaro gi ombuchgi. Erokamano ahinya. To bende wacho adier